Mano ka pok wachopo e yiero mano mar higa mar 2027. Winjo bed notimo ang'o mar mondo mi jopiny owinj ane kaka ne obedo e telo. Kuom hawi marach kata ka seche moko bedo e telo kuom term achiel kende to jopiny nyalo bedo piny ba wach ni yes wantiere kod jatend piny Kenya William Ruto kendo notimonwa achiel ariyo adek. Higni ariyo modong' owinjo bed notimo ang'o mondo jopiny ofil impact mare kaka jatend piny. Joyce, kik wiwa wil ni kaluwore gi tich telo mar President Ruto ma osetiyo, thothne ka kuom pacha aneno ka osedhi maber kuonde mowinjo rekebisha ema koro apani ni koro ipenjago. To kiwinjo kawacho kanyo ni osiepna Gwanda en ng'ama wasedak godo Amerka ka, ong'eyo ni Amerka ok oger agera gi wach. Amerka oger gi osuru. Mano point namba achiel. Apani mano en gima ong'eyo. Osuru no nyaka a kuom jopiny kata kuom kit ohala ma itimo. Agwanda bende ong'eyo maber ni sani achiel kuom gima bende jo Amerka sani enjoy iluongo ni Obamacare. Kaka nokele to kar chakruok ne ne en gi tungni. Obedo gi tungni higni ariyo adek ka gichapni achapa. Thothne sani giseyudo line ma koro odonjo godo, koro en gima dhi maber. Mapani mano bende gima chando SHA. To kaduoko penjoni mipenjo ni kuom higni ariyo mabiro mbele gi, ang'o mowinjo President Ruto otim ahinya? An ayie gi owetena gi gi gimoro achiel ahinya, ni gima chandowa Kenya en kiwango mar mibadhi. Onge gima chielo. Gik modong'go to pinje te nigodo. Kata mana Amerka kanie gin gi tabu bila mineno bende wan godo go. Kata obed e leadership, kata obed e yo machal nade. Kata obed abeda siasa mathule. Amerka kae migoye siasa okinyi godhiambo. Kendo president kadonjo adonja kama to en mana campaign, mana weche siasa, weche siasa, weche siasa. To be mana kaka piny bende dhi mbele. Koro mano to ok tabu. King'iyo kaka president limo gweng', kanyo bende abedo kapogora matin to abiro duogo e wach corruption. Kanyo bende aduogo apogora gi osiepena matin. Nikech ka president obedo abeda State House, ibiro wach ni kwani ne wayiere mondo obed abeda State House ma gweng'wa ni ok onyal bire. An achiel kuom jok manyalo wacho ni gweng'wa kata thurwa miluongo ni Mfangano, chakre ne chwe piny, onge president mane osedhiye. Chakre ne chwe piny. Agwanda biro nyisi ni thurgi ginene Ndhiwa ka president oselimo dinuoya, dinuoya, dinuoya. Presidents te osedhi Ndhiwa. Tom bende biro nyisi ni gweng'gi presidents te osedhiye. An gweng'wa e thuolo ma koro ne chakre Kenya yudo uhuru higni 62, President Ruto kende ema osedhiye. Manyiso ni en ema osedhi kanyo moneno ni pinyni chal nade. Ma wacho ni ma piny madwaro mondo mi wakete public ferry, ma piny madwaro mondo mi walos ndarani, kuondegi dwa ni watim kama kama kama. Ka ok odhi kuondego, to obiro ng'eyo nade kaka piny chal. Miyo apogora kodgi e paro ni president obed abeda ni en koro obet State House, ni koro kik odhi kamoro, ni mano e koro kotiyo. Nyaka odhi olim kuondego. To gimoro ni orito kanyo ni mondo mi obedi ni noor Agwanda mondo odhi ochekne ground, kaeto Agwanda duoko ne wach, kaeto en be ochako oyudo wach e yo machielo. Mago kit telo machon ma ok apar ni mano e kit telo mowinjo bed ni president timo sani. Nengo ma president dhi godo kata kamoro kata mag wuoth, president en e symbol mar tend piny. Mano e kaka pinje te time. Koro kik wabed kwa ywagore ni oh, nikia ni president otiyo gi pesa mang'eny e wuoth ma kama kata otiyo gi pesa. Udwa ni owuoth nang'o? Udwa ni president owuoth gi ndiga, owuoth gi tuk-tuk, koro ka wawacho ni en president. Nitiere options ma cheaper ma dino kaluwore gi weche mag security. Udwa ni president owuo nade? Nawinjo wachno ka owache earlier. To nyaka wabed gi paro, Agwanda biro nyisi ni president ma Amerka wuotho nade. Mane koro ka wabiro winjore ni mae gima owinjo watim. To gik moko mudwaro mondo president owuoth gi apiko kata gi tuk-tuk no, mano to gimugolo e pachu kabisa. Mano be kik wawuond godo jopiny. Gima chando Kenya Manyalo kelo duoko maber ei Kenya ka en gima ne Agwanda owacho, mane President Uhuru owacho. President Uhuru nowacho ni en osego kwan, oyudo ka pesa malal e Kenya en bilion 2 odiechieng' kodiechieng'. Manyiso ni e higa achiel iyudo ka en bilion 700 gi wiye. An chieng' moro abedo piny tago kwan. Nawacho ni wakawe bilion 700 gi wiye, 720 ni e higa achiel. Ma mana pesa malal mikwalo, we pesa ma bende nyalo donjo ni okonyo 1 2 3. To ma pesa malal. Kawe bilion 720 ipogne ward ka ward. Kipogo ne ward ka ward, ibiro yudo ni e higa achiel ward ka ward yudo bilion milion 514. Milion 514 kichomorigo e ward achiel, mano pesa malal. To kichomori kode e ward achiel nikelo weche mag dongruok, ikelo weche mag ohala, ikelo weche mag ndara, ikelo weche mag osiptende, ikelo weche mag skunde, ma school fees ni en gima koro ok bi chando jopiny. En pesa manyalo loko kit alwora mapiyo kabisa. Manyiso ni gima owinjo watim, lweny mowinjo wago. Nikech ang'iyo ni e tend Ruto ka, gima pod koro pod orem matin en pesa madonjo e ofuko mar dhano, makelo yot e uchumi mar ofuko mar dhano. Mane ma ka wang'iyo to wabro dhi mbele. Corruption ni owinjo duoke chien e parliament, kendo parliament kanyo emogoye newa. Corruption ni owinjo duok chien e judiciary, judiciary kanyo be emogoye tach. Corruption owinjo duok chien e executive, executive kanyo ema bende koro piny otime koko. Corruption otime koko. To koro kidhi e county, county koro ema ne chalo ni nwa devolve corruption. An gima chando Kenya en ni adwaro jatelo manyalo mako wach mar corruption maduok piny. Koduoke piny kata mana gi nukta 50 kende, ibiro yudo ka pogruok nitiere maduong' ahinya, nikech ok en gima inyalo eradicate mitieki e piny. Onge piny mane osetieko corruption, kata mana pinje mane nitiere ndalo mag muma. Onge piny mane osetieko corruption, lakini inyalo duoke piny. Koduoke piny, to mano biro kelo yot ahinya ahinya ne ji duto. Osuru to nyaka wachul, nikech onge piny minyalo ger maonge osuru. Kata idhi adhiya, wanyalo pimo Kenya gi pinje ma Europe kata mana gi Amerika. Amerika ichulo osuru chiegni 40-50%. En ni gima chendo en ni pesa ni. Chulo osuru ok rach, kanyo bende ayie go wetena gi. Chulo osuru ok rach, to gima chendo ni osuru ni kosechule, odhi kanye? Olal ei corruption. Olo gowi, ma piny olo gowi ok rach. Kata mana Amerika bende olo gowi. Onge piny ma ok ol gowi. Mano bende gole ewi jopiny ni waolo pesa mang'eny mag gowi. Onge piny ma ok ol gowi e piny mwadakeni. Kata pinje mwawacho ni odhi mbele kabisa, olo mana gowi. To gima chendo ni gowi no koole, to odhi kanye? Ma ka waloso weche mag mibadhi, to an apani wabiro mana dhi maber e Kenya. Kendo ng'ama nyalo bende nyalo, ng'ama nigi chir manyalo kelo, manyalo loso wachni, en mana Ruto ma koro ineno owuoyo kuome. Iwacho kanyo makare ahinya Dr. Mark Matunga, wechego mag mibadhi ema owinjo bed ni ikedo godo matek ahinya mar mondo mi wane ane ni kata ka wachulo